Kato doko ni dola mar piny Amerika pod pek ne siling ma Kenya. Lipot mar kambi Machai Trading Company Limited yango ni Kenya sani ni thuolo mar adek e piny ngima tok piny mar China gi India e uso mar majan. Lipot no medo ni Kenya nyago kendo uso chai e rang'iny mamalo ahinya e Afrika, kagolo chai moingo tons 300 higa ka higa. Uso mar majan e kind higa mokalo kod higani osemedore gi bilion 5 ka uso ne ochope siling bilion 88 higani kowuok e higa mokalo mane yuto mare ne siling bilion 83. Ohala oidho kendo medore kata kobedo ni uso mar majan e pinje maoko oseluar gata malo 22. Okang' mane sirikand Pakistan okawo e tamo jopiny madho majan e dwe mar auchiel higani en achiel kuom mago ma osethiro ohand majan e pacho ka. E lweny mabende osene e kind pinje mag Russia kod Ukraine bende oseduoko piny uso mar majan e pinjego mabende osebedo ka ng'iewo majan mag Kenya. Piny Kenya geto mar yaro chich majan e pinje maoko kaka Nigeria, Zambia, Burkina Faso, Gabon, Senegal, Estonia to gi New Zealand.